Ma uneno ni sani gidong' Kane adong'a. To samoro be ji wacho ni chenro muketo gi kembe mek, mek rego sukari miluongo ni nucleus arrangement, ma ni ng'ato ng'ato nigi joge ma puro ne niang' ni ema kelo lweny. Be onego yawe ayawa mondo ng'ato ang'ato oter niang' kama ohero, koso ang'o monego koro timre? Ing'e ni sani e wan e gimiluongo ni free market economy. En gima ok inyal run away from. To free market economy oyieni ni inyalo uso giri e chiro midwaro. Ok onego bed ni geng'i ka in gi dheri, kiero use Sondu tiuse Sondu, kitere Kipsitet tiuse Kipsitet, kitere Nairobi mano echi. Bora ni ing'iyo kama ichulie pesa maber e wang' sa. Mano e gima onego bed ni ing'iyo, ni to japur remuneration ne chalo nade. But wabe wawacho ni in the instance ni kambi moro invest kuomi, opuroni, omiyi fertilizer, omiyi seed cane, ma in gi contract kod kambino, to koro niang'no nyaka iter mana e kambi mane okonyi timo gigo. Otherwise, jok ma puro gi tekogi mwaluongo ni independent farmers to should be free to trade gi ng'ama moro amora ma gidwaro. Koro in kaka japur